siblings, Nairobi. Bang' yudo lipot mar lit ewi tho mar jadolo Gilbert Deya kokalo masira mar apaya, anyuola mar jadolo nochopo e dalane mantiere Amoyo ei Bondo sub-county kendo paro jadolono kaka jal mane jambola kendo noketo chunye e tich mar dolo. Anyuolano paro kaka umbe nolak malach e kinde manoyudo thuolo mar dhi dak loka e piny mar Britain, kanyo mosebedo kolande injili. Ibiro par ni jadolo Deya ema nitudo gi nyithindo monyuol e yor hono kata miracle babies ka koro wadgi maduong' lieko ni ik mare biro timore bang' dwe achiel ni mar nyaka gichiw thuolo ne welo maloka mar yuoro. Deya nche notho e masira mar apaya e wang' apaya mawuok Bondo kochomo Kisumu. Chari mayudo ka Bishop onindo kendo tho. Ayudo ka wiye obarore kendo iye dho kichino wuok gi bondiye gi oko gimoro nyochuo bondiye. Ang'e kaka ng'at mowar ma jayalo nikech ka Nyasaye nowaro minwa to nyithinde duto te nodonjo wach Nyasaye. Koro Bishop ne yalo wach Nyasaye, osebedo kobedo gi wach Nyasaye e Kenya ka nyaka koro no fly modhi Britain. Nyathina sedago mang'eny pok aneno makosa moro kuome. Omiyo kawuono ka wach ni obuoga sa 12 gi nus godhiambo ni Gilbert Ong'at notho nomaka gi wara. To Gilbert onge chuny marach. Gilbert onge richo moro. Gilbert onge wach moro gi ng'ato. Kata lembe mosebedo kolema ka ni ketho nyinge. Gilbert onge richo moro mosetimo ne ng'ato. Gilbert en Gilbert. Kendo kaka noware adier. Ok olokore ga jowadu.